Kawachako ni piny owacho singone oganda jo Kenya mondo obed gi geno ni jalar kom riwruog pinje mag Afrika Raila Odinga dhi duoko loch pacho ka e yiero makiny. Jaloso elo piny owacho Isaac Mwaura, jagoro mongirore migawo mar pinje maoko Laktar Sing'oei Korir, olero ni sirikal timo duto manyalore mar miyo Raila loch. Ma biro e kinde ma jotelo ma pacho kae oketo pogruok margi mar siasa thenge kendo kwayo ne Raila Odinga hawi maber. Chris Owino miyo waler. Seche 24 motelo ne odiochieng' ma piny Kenya osebedo karito gi sironyo, piny owacho osingo ne oganda jo Kenya ni gitimo duto manyalore e bwo wang' chieng' mar miyo Raila Odinga loch e yiero mar riwruog pinje mag Afrika AUC. Jaloso elo sirikal Isaac Mwaura kod jagoro mongirore migawo mar pinje maoko Dr. Sing'oei ojiwo jopiny mondo kik bed kod kihondko moro amora agin kod geno mar duoko loch pacho kae. The government reaffirms its unwavering support and optimism in the candidature of the Right Honorable Raila Odinga for the chairmanship. Koyo ne osegoyo oganda jo Kenya bang' riwruog pinje mag Afrika ma milambo SADC jiwo pinje 16 magin jokanyo mag riwruogno mondo osir lwedo jachung' mar piny Madagascar Richard Randriamandrato. Weche Mwaura bende osir lwedo kod jaod bura ma Uriri Mark Nyamita ma onyiso oganda jo Kenya mondo orit rwako Raila pacho bang' yudo loch. Advisory mane owuok e SADC cha macha to koro chalo kaka kuponi kata unegweng to ng'ato jatend kanisa dhi kanisa to wacho ni wan kaka jo kanisa no waneno ni mondo udhi kone to kochuno ni jo kanisa go te bro goyo ombulu ne ng'ama gidwaro. Koro macha ne wana spokesman mar jo SADC ne wacho ni encourage tingini ko wuoyo gi jogi individually joka no wuoyo kamano. Wageno ni ka jotend pinje ma Afrika kiny rado to gibro miyo wuodo mar Raila ombulu mondo bed jakom mar Africa Union Commission. Omiyo akwayo jothurwa jo adwen kawan kawuono sabato chiegni donjo. Kiny kidhi kanisa to walem mondo wayud duoko maber. Kendo wamedo goyo ne president erokamano kuom kawo ting' ni kaka mare owuon gi jogo mosetiyo godo e sirikal to gi jogo mosetiyo go ofis mar Raila mondo kiny ka Nyasaye oyie to yud lemo ma osebedo ka omanyo for the last several months. Dr. Sing'oei kod Isaac Mwaura lero ni piny owacho mar Kenya e bwo jatend piny William Ruto ma bende otelo ne kidieny makelo lokruok e kind pinje duto mag Afrika osebedo ka sero jotend pinje mag Afrika mar siro otiko mar Raila Odinga. A Raila-led AUC will strongly complement President Ruto's efforts in driving critical AU reforms, ensuring that the African Union becomes more efficient, responsive, and people-centered. Piem mapek wachore dhi bedo e kind jatend migawo mar weche maoko mar piny Djibouti Mahmoud Ali Yusuf kod Raila Odinga. Kata kamano Isaac Mwaura lero ni Raila ni kod thuolo maber kaluwore ni otiko mare osesir lwedo kod riwruok mar pinje mag Afrika ma ugwe, jotend pinje mag Afrika machon man kod mbi maduong' mar siasa kaachiel kod osiepe Kenya. Mark Nyamita owuok tung' musuo kod rowere mosebedo ka ndiko weche maricho ewi Raila Odinga ewi mbui mag tudruok ka owacho ni koko margi chal ywak ogwal ma ok nyal mono dhiang' modho pi. Baba sani koro en candidate mar jo Kenya, ok en candidate mar party, ok en candidate mar region moro amora. Omiyo gima mora ni ng'enjo mago koko e social media gino gidonje od cha, ok gigo kura. Omiyo wan warito chenjo diel chieng' Sabato. Magi timore kendo ma jatend piny William Ruto odhi nyime kod campaigns magi e tielo mogik ni Raila Odinga. Odiochieng' ma kawuono Ruto oromo kod jatend piny Senegal Bassirou Diomaye kod Prime Minister mar Ethiopia Abiy Ahmed Ali. Jaloch e yiero ma AUC nyaka yud ombulu 33 e tielo mokwongo eka inyalo yange kaka jakom manyien. Ponono ni onge jachung' ma oyudo ombulu 33 e tielo mokwongo, namba 1 kod namba 2 dhi dok e yiero e tielo mar 2 kama jal moyudo ombulu mathoth ema dhi kawo kar Musa Faki. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.